Komachielo en ni koro en fuong'ruok ne jomachuo bang' odelo bucha malo ne ng'ado ni pend chik namba 29 makoro puodho ng'ato kawo mwandu mar nyawadgi. Pend chikno ma ong'ere kaka Succession Act oyangi ni chik ok opuodho, ka bende owacho ni chikno ne ochayo kit chwech mag oganda ahinya to mon liete. Jang'ad bura Justice Lawrence Mogambi nikech kinde mar nogolo ng'eto makamano nowacho ni pend chikno bende ne dwaro ni dichuo koro nyaka yangi kaka en achiel kuom jago ma bende chik oyiene mondo mi koro kaw mwandu mar chiege tok thone. Burano ne omake e doho gi dichuo moro ma bende ne oyangore kaka jaod mosenindo Caroline Wawira Njagi. Kabende ripot yango ni ji ariyogo ne okendore e bwo kido kod timbe mag oganda jo Embu ka ochakore higa mar 2002, kendo kata kamano bang' bedo ni ne gisewere kotenore kod weche mag dak, giduto ne gipidho nyithindegi ariyo kamoro achiel. Ka bende ripot yango ni chikno koro dwaro ni ng'ama miyo manyalo bedo ni nigi mwandu ne moro nyaka koro yang jaode kata giwere godo kaka jal ma oyiene mondo mi koro kaw mwandu tok tho mare.